Erokamano nyikwara Ramogi kuom keto Ramogi TV ka endi une wang' sai chenro maro mar duol ma kwamo kilo ni weche manyien kaso kidieny mar ariyo wadhi go mbaka wach mar lokruok mar chal mar kor lwasi mane mbaka mwadhi goyo gi Marilyn Agua en jatend migao mar rita mar alwora alwora lokruok mar kor lwasi e Kisumo County. Wabro penje ni to koro kane giseyudo bilion 7.2 Kisumo be dhi yudo pesano. To pesano gidhi timo nade? Tang'o ma gisetimo mar loso lokruok mar kor lwasi. Wang'eyo sani ni jotend migao bende osewacho ni El Nino dhi biro. Atamalo 99 ng'enyne nyaka bi Kenya kae. Gidhi timo nang'o nikech nyando to wang'eyo ni samoro ng'enyne pio la jakaw gaji. Mane mbaka mwadhi goyo gi Marilyn ko biro kae ndik chenro mar ariyo mar duol. Anto nyinga en Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawanga. Jatend Kenya William Ruto kod jotelo mamoko mag Afrika omedo golo ywak ewi nok mar pesa mag reso lokruok mar chal mar lwasi. Moko kuom jo Kenya mano chiwo nonro mar wenge gi e masin mar World Coin onyiso od bura ni gisechako neno midhiero. Mama majegni 79 ni Amasala nonege to wachore ni kani kane jogi plan mar dhinege gini nobedo plan kakongo. Anyuola moro chope doho mar manyo ratiro ne dayo majegni 79 mane obambi ma onegi rariera. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni weche manyien ni pinje mag Afrika oriwore e duol achiel mar nyiso pinje mosedongore mondo chwalnegi kony mar omenda mar kedo gi midhiero mikelo gi lokruok e chal mar kor lwasi. E odiechieng' mar ariyo mar romo ewi chal mar lwasi e kar romo ma KICC, jotend pinje mag Afrika oseyo pinje mosedongore kuom rem chopo singo mane gichiwo e higa mar 2009. Jagoro maduong' mar riwruok mar piny mangima Antonio Gutierrez bende ne ochiwo duonde ewi ywak makamano ma bende jotend pinje Afrika kotelnegi gi William Ruto osebedo ka gole ywak. First, we need far greater climate ambition, with countries hitting fast forward and massively accelerating action to limit temperature rises and impacts. And the largest emitters must lead the charge, in line with my Climate Solidarity Pact and acceleration agenda. And here, from a low-emitting continent, Africa, I make a very strong appeal to the large emitters, to the G20 countries responsible for 80% of the emissions that will be meeting this week in Delhi. Assume your responsibilities. We must use this opportunity to lead the world in a new direction towards a future that holds immense promise for both Africa and the entire world. The many initiatives showcased at this summit testify to the courage of African enterprise and innovators to pursue breakthroughs, exploit opportunities, develop models, and take risks to make our tomorrow better than our today. Kodhi mbele ni piny mangima okwa mondo siro kenge mag pur e pinje Afrika kaka yor neno ni oked gi midhiero mar nok mar chiemo kod ngima mamedo idho. Jatend riwruok piny mangima Antonio Gutierrez kod jotend bige Afrika okoni Afrika ni kod nyalo mar pidho piny mangima ka oketo kenge makare kedo kod lokruok mar kor lwasi. George Bati miwaler. Kaluwore ni oro maliyo oula kod ngaje ma osebedo kokwako pinje Afrika kinde ka kinde oseyangore ni kelo kod lokruok chal kor lwasi.
Jotend pinje Afrika kod riwruok pinje piny mangima UN okoni dwaro nitie mondo many yore manimba mag keto kenge mabiro konyo pinje Afrika bedo kod chiemo moromo e kinde ma piny mangima kedo kod lokruok chal kor lwasi. E ote mar romo mar pinje Afrika wi lokruok chal kor lwasi matimore Nairobi, jagoro maduong' mar riwruok pinje piny mangima UN Antonio Guterres oum ni kata obedo ni pinje Afrika ok gol muya mathoth maketho kor lwasi, en ema midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi koting'o oro kod nok mar chiemo ogoye ngoga. Extreme heat, ferocious floods, and tens of thousands dead from devastating droughts. The blow inflicted on development is all around, with growing hunger and displacement, shattered infrastructure, systems stretched to the limit, all aggravated by climate chaos not of your making. Guterres okoni oganda e piny mangima nyaka koro we wuoyo mana gi dhogi, to kar mano gikete tim chenro mag rakruok kod midhierogo. It is still possible to avoid the worst effects of climate change, but only with a quantum leap in climate action. The people of Africa and people everywhere need action to respond to deadly climate extremes. Koyango kenge manyalo konyo pinje Afrika bedo kod chiemo moromo, jatend piny Comoros Azali Assoumani okoni pinje Afrika nyaka ti kod romo masani e yango yore mag neno ni Afrika obedo kod chiemo moromo ahinya kokalo e ng'iyo kit kothe ma ipidho kod lony ma itiyo godo. We have to take the opportunity of this summit so that we can identify the actions that we can put in place in order to come up with a food system that is sustainable and resilient in order to guarantee our means of subsistence, and this should be sustainable. We should privilege social actions, innovation, and resilience, and come up with sustainable agriculture methods protecting our natural resources, our health, and our climate. E twak mare kinde romono, jatend piny William Ruto koni poni oketo kenge makare kod sir madwarore Afrika nyalo bedo dech piny mangima kaluwore kod lowo mamiyo mayudore e pinje mag Afrika. This is the continent that has 2/3 of the world's uncultivated arable land that can transform through smart agriculture into the production store of the world. E kinde ni matwako mako mach ewi kaka piny mangima nyalo bedo kod chiemo kendo tieko ng'ur ewi pek mar ngima mokel kod idho mar nengo mar chiemo, piny mangima ojiw mondo kete tim gik ma gisebedo ka giwacho kendo giked kod lokruok chal kor lwasi gi chunygi, mwandu to kod tekruok gi ma ok mana gi dhogi. George Bati, Ramogi TV. Wadhi mbele ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga obedo achiel kuom jodito mane oyuoro e romo mar lokruok mar kor lwasi madhi nyime kar bago romo mag KICC. Raila ne orwaki kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jakom mar riwruok pinje Afrika Mohamed Faki. Odinga ne ochopo nyasi makamano e tielo mokwongo nyaka ne yangre ni othegore kod lemo mar tij jatend chenro mag dongruok e pinje mag Afrika. E kinde maromo mar twak ewi chal mar lwasi e kind pinje Afrika dhi mbele e boma ma Nairobi kaendi, riwruok moro motisi ni Save the Children oyango ni kwan nyithindo ma osedar e miechgi kaluwore gi midhiero ma ikelo gi lokruok mar lwasi koro medore nyadibiriyo.
Nonro motim gi kambi timo nonro motisi ni Internal Displacement Monitoring Center nyiso ni thoth nyithindo ma osedar e miechgi wuok e counties ma oro osaso kaka Garissa, Isiolo, Marsabit kod Turkana bende. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. En nonro manyiso midhiero ma nyithindo e counties bura ma pacho ka osebedo kakadhoe ka thothgi osebedo kadar wuok e miechgi kaluwore gi lokruok e chal mar kor lwasi. Nonro no tim gi riwruok motisi ni Save Children mayango ni kuom thuolo mar higa achiel kwan nyithindo madar e miechgi osemedore dibiriyo. Nonro no nyiso ni higa mar 2022 kwan nyithindo maromo 187 nodaro ya miechgi nikech lokruok mar kor lwasi. Kwan mathoth mokalo kipimo gi higa 2021 mane nyithindo maromo 27,000 ema nodaro ya miechgi nikech midhiero makamano. Bende nonro no yango ni kuom nyithindo manodaro ya miechgi moko sani odak e kuonde jot kata camps, moko odak gi wedegi kama moko to odak kuonde dak ma ochongi. Mae kwan mamalo mogik mar nyithindo ma osedaro wuok e miechgi nikech midhiero mag lokruok chal kor lwasi ka kwan nyithindo go ni mala ahinya e counties ma Garissa, Isiolo, Marsabit kod Turkana. Jata chenro mar riwruok mar Save the Children Ivona Runga wacho ni nyithindo gi thoro bedo gi midhiero moting'o rem yudo thieth makare, onge mar chiemo kod pi, rem bedo gi osiepegi e kinde ma gidongo kaachiel gi onge mar arita makare. Riwruogno bende wacho ni kata obedo ni kwan nyithindo mohewo bilion 1 dar e miechgi e piny mangima higa ka higa, to 2.4 kende mar omenda mar kony michiwo mar kedo kod midhiero no ema dhi ne nyithindo. Gin kod geno ni twak madhi mbele pacho ka wi chal kor lwasi biro kelo ber ne nyithindogo kendo biro medo kwan mar omenda michiwo mar resogi e kinde midhiero makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Janeno moro moyangore kaka Bernardo Chieng kod joneno mamoko adek olero ne komiti mar od bura manono wach masin nonro mar Worldcoin ni sani wenge gi chwero pi bang' kane omeny wang'gi kod masin no. Ne gichopo e nyim doho e od bura mar lero ni kadiponi nitiere midhiero ma Worldcoin osekelo ne ngimagi. Kata kamano, ler margi en ni ok ging'eyo kaponi midhiero no kel gi nonro mane otim kod Worldcoin koso oyo. What did they do with your ID? Did they take a copy? Did they take details of the ID? Did they scan it? Na mmoja amesema kutoka 2021. So inaonyesha haya mambo yalianza kitambo. Kisha na hii shida ya macho ilianza huko 2021 au ilianza baada hii milolongo ya KICC? I was approached outside the mall. It was I think he was also a campus student, so he told me about the application and told me to download the application. So I downloaded it quickly, and then after scanning my eyes, he told me that I'll get some money. Even before I accepted becoming a part of that story, he just told me that, you know what, bro, you'll get 7,000 from this. Ode mbele ni mino dogae mar Azimio Raila Odinga miluongo ni Ida Odinga koro kwayo oganda ma higi oniang' mondo wuog oko mar ndikore chenro mar yudo omenda mar piny owacho. Ida nigi luoro ni samoro koso ng'eyo malong'o ema nyalo miyo oganda koso ndikore mar yudo omenda ma onego giyudi kowuok kuom sirikal. Ida opuoyo mokalo chenro makamano, kata kamano okwayo piny owacho mondo medi omenda go maloyo kaka gichiwe gi sani. Somewhere in education center? Yes. Really? Yes. Kamoro wach poko chopo nigi ni ndiko jodongo mondo konygi kata imiyogi pesa matin mimiyogi no nyalo konyogi. Ginyalo nyiewogo yath, be ginyalo nyiewogo chiemo. Emomiyo kuonde ma jodongo nitie kata kuonde ma wantie, ng'i anena jodongo man chiegni kodi mondo inyisgi mondo gidhi ondikgi mondo ginwang' pesa noero. Nyithi kiye bende imiyo ginieri. Nyithi kiye kamoro kata mana redio miwuoyo gani ok giwinji bende giongego, to nego wagolgi, wan kaka jok mawinjo wechegi wagolgi mondo gidhi mondo ginwang' kony noero. Pesa ni wago erokamano no ber
lakini do mede matin nikech jodongo gi bende mondo ine ka ng'ato chopo higni mang'eny go nitie gik mabiro timo e piny kani maber. Wadhi yweyo moro machuok ka to duogo pod wan gi weche manyien mobiro kelo iri ka 3:6 ne kaka inyalo yudo waneno kuoro ote moko ka en Ramogi TV Trevor Mbija an Ongwena Elias aneni achiel kachiel kan paw ndege kadem ka ero kamana ahinya aneno duol kan Umoja tu Nairobi an Sara Singa amoso babana Singa Odongo kan oneno Ramogi dalane wang' neno West Kanyamkago ero kamana ahinya Ramogi TV ma Baba Twins onyenyo amor kaka Rigathi norwako baba kendo gino miya mor mogundho ero kamana ahinya bedru mana oro ote ugo 3:6 ne kaka inyalo yudowa kik idhi mabor ahinya. Jatelo, ing'e ni wanyalo bedo gi masira. Unegi tim piyo piyo kapok ranga cha olor. Ng'ama nigi document chiegni chopo, miye dakika matin. Ing'e ni en pok otimo formalities moro amora, koro timie piyo. Miya dakika 2. Ber nang'o? Ber in kare adier? Ok anyal yweyo. Ber nang'o? An ok anyal yweyo maber. Ber. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya tika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Nyoro kamano kuom keto Ramogi TV ka ndie seche gi ma jopuonjre manyocha otimo penj mar klas 12 koro donje mbalariany mar dhi nyime gi kod sombgi moko kuomgi to pod okwamo e mier kendo lek mar donje mbalariany koro dhi ka rumo to kaka jafwambo marwa ma Mombasa George oko leronwa matimore nikech oboke mag duoko ma pod okwamo e sikunde nikech gope mag school fees ka achiel kod redruok mag chike moketi mar donje mbalariany sechegi. Bang' timo penj mar klas 8 kendo yudo alama mar B, japuonjre Masimure mane somo e sikund nyiri ma Bahari Girls Kilifi ne yudo luong mar dhi mbalariany ma Uzima mantiere e kaunti ma Kisumo. Kata kamano, Masi monego bedni donje sikul juma manyien koro chunye osechako goyo kibi bang' tend sikul manusome tamore chiwo ne oboke mar duoko ne mar penj kaluwore gi gowi mar school fees ma pod ibandhe. Principal anadai 57,000. Wazazi wangu wamejaribu kumwongelesha anipe hizo slips tu niweze kuenroll kwa sababu wamejaribu kuzilipa lakini hawajamaliza. Hata ilikuwa nataka tufanye mkataba, tufanye agreement na huyo principal tuandikiane vile nitamlipa lakini alikataa. Wuongi magoyo mana amale ka gichiem koni osetemo yore duto mag yudo mo mar tieko gowino gino mokoni pokonyolo lemo nyaka sani. Ashughulikiwe kwa sababu serikali inasema kuwa results
ni mtu anaweza chukua hizo na kaenda, lakini huku vile wanavyoongea huku chini sivyo. Nimeweza kuapproach kwa elimu, nimeenda paka kwa directors, wakanambia niende Kilifi County. Nikaenda huko Kilifi County, huko nako kaenda paka kwa principal, akaandikiwa barua lakini alikata kuisoma. Udo 10 sekund bahari yewi wachno ne okonyuolo lemo to kata kamano apis mar migao mar somo e kaunti ma Kilifi ne okoni luonda wachno mar yango adieri mantiere. Nimeapply help, nimeapply HEF. Sasa nikipata hizo scholarship naweza tu kuendelea, lakini huku nyuma huku ndo nipate hizo karatasi zangu, mtu yoyote anaweza nisaidia, mbunge, governor, mtu yoyote tu. Komachielo, japuonjre Maxwell Manduka mabende ne otimo penje sikundi ya wuoyi mar Shimolatewa kendo yudo alama mar B, to koni nyaka sani pok oluonge mbalariany moro amora. Okoni ne oro kwayono modeko yor mbui bang' kane otuone oboke mar duoko nikech gowi mane ibandhe e sikul. Nilipotuma ile code walivyotuambia, nikaambiwa my index number does not exist. So nikafanya research, nikawapigia KUSIP kwa hotline zao, nikaingia ndani nikapata namba zao, nikawapigia, wakanambia niandike barua, ni attach na certificate zangu. Asa katika ile harakati sikuwa na certificate pia, cause nilikuwa ninadaiwa shule. Olero ni singo mane ochiwne ni biro luonge mbalariany pok onyuolo lemo nyaka sani. Kasubiri KUSIPs, nikawa ninawapigia, wananiambia ngoja tutakufanyia placement. Asa katika ile harakati mimi nikasubiri. Ndio ile nilipokuja gundua asa mambo na help ina kama 9 days deadline yake. Sasa nikawapigia, wakanambia je, ningoje mpaka admission ifanyike. Mtoto wangu haje toa shule. Misada hakuna kabisa. Kwa nini sisi wanyonge tubaki hivi? Wanataka watoto wafanye nini? Kama mnalalamika na madawa ya kulevya Mombasa, mtoto mwenye amefanya juu chini, amefanya bidii mpaka amepata hiyo grade. Ywak mar jonyuol jopuonjrego en ni piny owacho e bwo migao mar somo mondo donjre e wechego mar neno ni somb nyithindogo dhi nyime ma ok orochore. Sina mahali ambapo naweza kurauka kila siku, ni ile nizunguke, nipate mjengo leo ama nipate wiki moja, kisha wiki moja ama ya siku 2-3 hivyo, yani maisha yangu yako hivyo. Lakini university bila mtoto kuitwa hakuna kujoin university. Kwa hivyo serikali ninawaomba, hizi sheria zenu hizo sheria mlizoeka ni nyingi, kama inawezekana mpunguze ili wale walala hoi wanyonge wasio na uwezo pia waweze kuendelea na masomo. Niliuliza ushauri kwa mwalimu wangu, akanambia labda nisubiri next year September ni apply tena upya, lakini saizi hakuna matumaini. Katobedo ni thoth jopuonjre manotimo penj mar klas 12 joseyudo thuolo mar donjo mbalariany. Moko kuomgi pod okwame mier ka midhiero maduong' ma giywago en nok mar omenda kaachiel kod chike ma gikone oridore mondo mi japuonjre oyud thuolo e mbalariany. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa kanyo ni anyuola mar Uyoma Masala e sub-county mar Arieda odhi e doho mar manyo ratiro ne dayo ma jahigni 79 mayangore ni ne obambi ma onegi dwe achiel mokalo. Dayono ma jahigni 79 ma nyinge Matilda Wuor okumu ma ong'ere gi nying mar Nyar Nyang'ada. Ripot ne oyango nek ma ichich ni ne otim gi achije moko 2. Anyuola no opedho ne doho report matudo Jacinta gi nek mar dayono, ka giwacho ni en ema nooro ji moko 2 dhi kwalo oduma e od dayono. Ji 2 go ema noyangi ni nobambo dayono monegi. Jacinta Dhiambo kod achich machielo ma nyinge Michael Nyawanda nyochak dayo dhogi kendo. To wachore ni kani kane jogi plan mar dhinege, gini nobedo plan kakongo kama mamiluongo ni Jacinta. Ende manoro kijendi 2 mondo dhi okwal gwende, this 79 year old lady mama majegni 79 ne. Ende mana Jacinta ni oro kijendi 2 mondo dhi okwal gwende ne. To kane osekwal gwende godumbe to kelne Jacinta ne oduma go gi gweno yud ka Jacinta oseyango ma yiere manwa yuda. Koro miyo kano mak Jacinta ni en gima community omorgo, nikech community emomiyo make. Nose make mokwongo moteri aram, akia gima notimo gi polisi ma polisi oweye.
kaunti ma Homa Bay pod ni kod peke kedo kod landruok kute mag ayaki ka koro nonro yango ni rowere kind higni 14 nyaka 24 medo gamo kute go eko. Nonro ma kamano yangore romo mane obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Liverpool Voluntary Counseling and Testing kotudore kod sirikand kaunti ma Homa Bay. Landruok kute mag ayaki nyaka sani ochung' ata malo 16 ka report bende yango ni moingo ji 138 ni kod kute mag ayaki kama thothgi gin rowere kind higni 14 nyaka 24. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Roslyn Omolo owacho ni sani gikedo gi duoko chien landruok kute mag ayaki go eko. The counties that has a very high burden of HIV and AIDS. So we just called this conference so that we have, we are calling it continuous quality improvement. We want to know what is the other facility doing better than the other, and how can we share, how can we support each other internally without having to leave Homa Bay to go to another county. As we speak, the number of cases that are on ARTs and HIV active care management is 138,000, which is a big population if you consider that the population of the county is 1.2 million. Number one, ensure that those who are on care and treatment continue and adhere to the drugs. Then number two, we cannot forget about the structural issues. How do you ensure that this child goes back to school? How do you ensure that we economically empower this cohort that is a problem? And then, of course, this disease or this scourge is a behavioral disease. How can we continue the social and behavior change communication among our communities? Wadonjane weche mag ohala ni obila e boma ma Kisumu osechako timo nonro bang' fwenyo ni jago moro yande otucho dundu mag kambi mar Kenya Pipeline makeyo mo maringo e kind Kisumu gi Nakuru. Jago no yangore ni osebedo ka kwalo mo mar petrol tok chike kar dak malolwe mane Kisumu Central. Jopiny odhiambo manyoro ne obuok kaneno ka mauta mawuok e odno pukore oko kendo ridore e alwora ma kanyo, gino mane omiyo giluongo obila. Achich mapoko yangi yande okunyo bur matut e alwora mar odno kama obila oyude gige tich moko nyaka masinde mag generator. Commissioner ma Kisumu Hussein Alason ne otimo limbe kanyo kawuono kendo kwayo jopiny ni kik gitem sudo machiegni e yor geng'o masira mar muoch mar mach manyawuok kanyo. Kane watiyo, kane wane tich, to wayudo nonro moro kata wayudo wach moro nitie kaka mafuta moro ne owuok ka kijana moro ringo kabiro irwa kabiro nyisowa ni chal ka gima mafuta moro omuoch. Wayudo ka adier mafuta ne gioko ka, bang'e to giyudo ni chal ka gima yo mar mafuta no odonje ei dalano kata ei compound no. Bang'e no to ka gitimo nono to giyudo adier ka gimoro nitie mogere iye kanyo, dho ngere iluongo ni septic tank ma mafuta no kane giyawo dho bugono to giyudo ka mafuta opong'o iye. En mafuta ma iluongo ni super gi dho ngere marach mogik ma nyalo kelo masira mar mach. Kwa kanyo ni ounga mag rech kata fish cages 4 ma nengo gi romo milion 3 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo ne jolupo e gwenge mag Nyatike mondo konygi e yore mag pidho rech, to pok ochako tiyo nyaka sani. Kaka jafwambo marwa George Malero en dweche 2 nyaka ne sirikand no chiw fish cages go eko. Piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochiwo unga mag rech mabende ong'ere kaka fish cages ne jolupo e dho wedhe 4 e kaunti ma Migori e nyasi mane obagi e dho wadhno malonda Konyango dwe mar 7 mar higani. Kinde malo dwe achiel bang' ka ochiwo unga gi, pok ochak tiyo kodgi e pidho rech. BMU mane wasemiyo wayudo wach ka ni gibedo gi pek mar kaka mondo mi gichak rwako rech e osadhi mag nam waketogi ma waluongo ni cages gi. Koro wapango kamar dhi bedo ne rumo kodgi mondo wang'e ane kama pek chandogi mondo wane to wanyalo konyore nang'o. Jolupo wacho ni pod gito nyithind rech
kaachiel kod chiemb rech kawuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori. Ka piny owacho mar kaunti ma Migori bende wacho ne winjruok en ne gichiwo ungago mag pidho rech, kanyiewo chiemb rech kaachiel kod nyithi rech to nego tim kod jolupo. Jolupo gi ne ochako mana chiwo ywak margi mondo migi nyithind rech kaachiel kod chiemb rech mano odiechieng'no mane omigi ungagi mag pidho rech kod piny owacho mar kaunti. Fingerlings be nyaka gimiwa nikech gin expensive minyalo ritgigo. Koro gigi kata kokelgi nyaka be gichak miwa security manyaritogi. Wadwa medo siro motegno niya, kik gikelgi gibed pambo pika. Gikelnwa rech to gikelnwa nyaka chiemo ma rech ginyalo chamo. Jonam ne wamiyo cages. Mamano e kol maduong' ne gigombo mondo gibe giyude cages koro gichak lupo manyasani. Koro en ani mano kan watero. To eka koro iyudo ka kuonde ma mbek nitie koro chako wuok ni wach rech bende katingi. Apisa maduong' e migaono mare kaunti ma Migori Jojo Chola wach ni ni jolupo mane omiyo unga gi koro oseyango ni koro pod gintiere kod pek e nyiewo nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Piny owacho mar kaunti ma Migori biro kod chenro mar jologi. Nyithi rech mowinjo megi mondo rech orwake ungagi. Bang' kanyo chiemb rech be biro dwarore. And anyalo wacho ka bende ni nikech gidonjo ohala mane pod ok gilonygo, gin jolupo mane ok gitimo ohala mar ungani. Wan gi mpango mar loso negi puonj mondo ging'e kaka gidhi pidho rech e weche mag ounga. Oungagi ne ochiw ne jolupo mondo gitigo e yorego mag pidho rech mondo koro kik giket mana geno maggi e lupo e nam Lolwe. Malo jolupo 10,000 dhi e nam Lolwe odiechieng' ka odiechieng' mondo koro gitim lupo mar rech kaachiel kod omena. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonjo ne weche mag tuke ni kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba ogwelo jotugo 30 mabiro timo ikruok ne tuke mag manyo otiko mar pinje Afrika higa mar 2024. Odemba biro kawo ting' mar tayo wakeini mag Harambee Starlets bang' kocha mane tayo wakeini Godfrey Oduor wuok kendo riwore gi Nzoia Sugar. Jaloyo Valerie Nekesa matugo ne sikund sekondar ma Madira Girls kaachiel gi Quinta Oweti matugo ne club mar Kenya Police Bullets gin moko kuom jotugo manoluongi. Nekesa noloyo gonde 37 kuom tuke 22 mag division mokwongo kendo konyo club mar Soccer Assassins kawo lig no eko. Moko kuom jotugo matugo e lig maoko ma oyudo gwelo gin kaka Esa Akida matugo ne club mar FC Paok, Majolin Nekesa matugo ne club mar SK Slavia Praha e kinde mamoko bende. Harambee Starlets biro rakore gi team mar Indomitable Lionesses mawuok e piny mar Cameroon tarik 22 dweni e tielo mokwongo ka tielo mar ariyo tibiro bagi pacho ka endi tarik 26 dwe mwantiere ni. Bas mane maloro kidienyo mokwongo mar chenro mar duol kidieny mar ariyo donjo ka endi mogo embaka gi Marilyn Agua. Marilyn Agua en jatend migao mar pi, alwora, kor lwasi gi mwandu mag lowo Kisumu County. Wabro penje ni to gima dhi mbele sani mar mbaka migoyo mar lokruok mar kor lwasi ni ang'o malich mowuok kanyo. To nyocha giwacho ni gidhi miyo counties bilion 7.2 be Kisumu dhi yude. Ang'o ma gitimo gi pesa ni mane mbaka modhi go kode bang' daka machuok kidhi mabor ahinya. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand
Ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Meher nango? Meher ni kare adier? Okanyal yweyo. Meher nango? Ano kanyal yweyo maber. Meher. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua, it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Ero kama na kuom keto Ramogi TV ka endi koro wane kidieny mar ariyo mwagoye mbaka mar gima dhi mbele piny ka endi kawuono gi wendo modhial Marilyn Agwam en jatend migawo mar pi, alwora, kor lwasi to gi mwandu mag lowo Kisumu County. Ero kama na kuom miyo seche gi Marilyn. Thank you. Ang'eni kawuono ni ne kama nigoye mbaka mar lokruok mar kor lwasi. In kaka jalony e weche mag lokruok mar kor lwasi, ang'o mineno kowuok kanyo monego kete mahino ahinya? Ero kamano Trevor. Wamor ahinya kaka jo Africa moloyo to kendo wamor kaka jo Kenya ni en kinde mokwongo mar
wuoyo kata weche mag alwora timore e Afrika mangima to timore Kenya. Nyaka ne wabed kaeri ka juma nochakore, waluonge ni juma mar lokruok mar alwora. Gik mang'eny osetimore. To maduong' moloyo wawuok kaeri gi geno ni nitiere kaka jogo ma ketho alwora. Wan wayudo mana impact mar alwora no, to ng'enyne jomal kethe mogik oyie mar sirowa e yore mag mitigation gi adaptation mar alwora. To jomoyudo teko kuom juma mar alwora ni gin jo renewable energy. Kata gigo mitiyogo gi yo mar mee mantiere e alworawa. Mar ariyo bende wayudo teko kuom gimiwacho ni loso alwora mondo bed maler. Mano bende wayude puoth kanyo ero. Gima kendo wachak wayude puoth kendo en gimi iwacho ni tiyo gi lony magwa machon kaka wan joluo gikewa cultural based approach towards climate change. Mano bende wuok kabisa nikech osenenre ni kare wan kaka jogo modak e Afrika ka nitiere yorewa mane watiyogo chon mane wahingo godo climate change. Koro mano bende wuok kabisa kendo indigenous community oyudo a win in the climate change summit. To koro sani iwuoye wach mar omenda. Nwaneno nyoro kan ogol bilion 7.2 gi chenro mar FLOCA, dho ngere luongo ni Financing Locally Led Climate Action Program. To siling bilion 7.2 ni ne dhi e counties. Kisumu be dhi yude? Yes, Trevor. Kisumu dhi yude. Kisumu dhi yudo 136 million. Opoge kidienje ka kidienje. To Kisumu dhi timo pesa ni nade? Kisumu nigi chenro makare mar tiyo gi pesa ni. Ka ing'iyo kitwa to gi weche mayudowa e seche ma climate change timore, nitiere flooding, matiende ni miere wapong'. Koro wahingo ni wadhi tiyo gi pesa ni mitigate flooding kaluwore gi duol mar jopiny. Nitie gima nwatimo miluongo ni participatory climate change risk assessment. Tiende ni dhi ir jopiny mondo ginyiswa ni wan climate change ni ohinyowa e yo makama. Koro kuom mano ne ginyisowa gigo magidwaro ni mondo watim. To ma be kama wach ma pek mogik nitiere oula. Nikech oula masiko yuero ji kata mana area manyando kanyo wang'eyo ni pile pile ka koth ochwe to oula dhi biro. To jogo matimo nonro osewacho ni sani koro El Nino biro. Mokwongo ang'o miyo oula manyando ni otamo wang' jotelo moriwo nyaka Kisumu County te? Oula manyando ni ok dang' wawach notamowa. Nitiere mise mosetem keto gi sirikal mamalo to gi sirikal mar county mondo kony ohula ni. Kiparo nitiere pesa ma sirikal mamalo no keto mar timo Korosoin Dam. Pile ofula ma inyo nyando ok owuog e nyando wakende, owuok malo kuonde ma piae e gode koridore. Koro jolonyo osetimo rieko mowacho ni oula ni nyaka chike mager yewni madongo mondo yaw maduong' no biro duoko chien mol mare mapiyo chande. Mar ariyo, yaw maduong' ni bende wadhi tiyogo kaka kamikane pi ma bende wanyalo tiyogo ndalo ma oro biro.
To Kisumu ka endi king'iye motegno. Ang'o ma diwach ni gin chenro mage museketo in kaka jalony weche mag lokruok mar kor lwasi gi alwora. Chenro mage museketo mondo manyalo gayo jopiny. Mondo meki genyre ahinya e wach mar lokruok mar kor lwasi, oula masik biro ni, samoro kata oro bende bire iye kanyo. Chenro mage museketo. King'iyo county government mar Kisumu motelne gi ngire Peter Nyang'nyong'o, nitiere gimiluongo ni County Integrated Development Plan. Ma en plan mitiyogo higni 5. Bang' higni 5 kabich til iloke. Plan ni watimo gimiluongo ni mainstreaming climate change into programs. Tiende ni gigo duto midhi tim ei Kisumu ne japiny nyaka wamed climate change. Ka en ndara emidhi losi, to nitiere mise moketi ni ndara ni onego ketne check dams, onego ketne gik machalo kamagi mondo mi o control climate change. Ka en kata mana school emigero, to nitiere gik mwaketo ni nyaka keti mondo mi orit weche mag lokruok mag alwora. Nikech kawuono be nitiere joma ne wacho ni mine mang'eny ne hinyore gi wach mar lokruok mar kor lwasi ni. Ang'o mosetimo ne jopiny mondo mi gimbe giyude kata mana chenro mar pesa ma koro ogol sani ni sewacho maber ni Kisumu dhi yudo milion 136. To gimoro ma be thago ji mogik en ni pesa ni mana malo ka jopiny ok ochopo iregi. Chenro mage museketo momiyo ma koro gini nyalo chopo ne jopiny bende. King'iyo nying project no en financially locally led climate change action plan. Tiende ni en pesa madhine japiny ei mier kucho chote. Odhine mama geni ei dala kucho. Koro mise mwaseketo en ni Kisumu County Climate Change Act waketo institutional structure madhi nyaka e ward level. Ma we have jomiluongo ni ward climate change planning committees. To kako kete japiny emantiere. En gi mama mandala kacha, en gi yudhe, en gi NGOs matiyo kodgi e gweng' kuchocho, en bende gi chief and the relevant administration. Koro kaka sani magisewacho ni El Nino biro ni. Bentiere chenro moro amora manyien mosebiro mar geng'o oula ni, nikech koro Soin Dam to wang'e ni en gi project mibiro tim kuom ndalo mabiro mapod bora. To sani to wang'eyo dwe mar 10 El Nino biro. El Nino biro. King'iyo the county government of Kisumu budget ma 2023-2024 ibro neno kantiere drainages ohula mang'eny idhi yaw gi pesa mar gino. Moko ntiere city, moko ntiere emierewa kaka Nyando, Kabonyo Kanyagwal. To bende e Floka bende itself nitiere programs mar yawa ng'oa wang' aoregi to gi yaw drainages mondo pioring mayot kadhi nam. Mama en gima timore sani. Moko osechakore. Kasto kichak ing'iyo, we have Kisumu County Disaster Control Committee. That committee nigi migawo mapek mar timo programs mag disaster and also the special program unit. In kaka jalony e weche gi, bentiere gimineno ni onego lokre wach mar pesa mawuok kata kuonde mopogore opogore mitiyo godo e wach mar migawo ni endi. Nikech nitiere joma wacho ni pesa no samoro mondo mi ochopi en wana lweny. Nikech kata mana sani ok counties temo yude, wamor ni Kisumu te ondo yude, hapa ni counties mana karibu 40 mano yude, moko ntie moko yude. Nitiere kaka inyalo kete e yo maler, mopuodhi mayot ne ji yudo. Kose nena sawa kaka en ni masani kuro mondo mi yud pesa ni en mana ywaruok. Ok ni kare to nikech pesa ni ok marwa. Koro maduong' moloyo onego ket chenro kata strategies mar konyo ng'ano man piny mondo yud pesa ni. Mar ariyo nitiere puonj kata training or capacity building monego timne the local community mondo mi giyud pesa ni eri. In king'iyo Kisumu kachacha, project mane madiwach ni nigi mokonyo mogik mosetimo. King'iyo ka kuonde mulo mane mineno ka nigi pogruok ahinya ne jopiny. Nitiere projects ma osetim mang'eny, but abro wuoye e department ma antiere.
wasetimo gimiluongo ni solarization of boreholes for the rural community water projects. Ma ne watimo nikech ei gweng' kuchochonde electricity stima nengo ne pek. Koro seche moko iyudo ka borehole okti nikech jopiny koro kyud pi nikech power onge. So watimo what we call solarization of boreholes. Mar ariyo, watap on spring water, pi mawuoke e tie godegi, kaka Eshuvalu water project. Eshuvalu serve Nwasani, Maseno University and the Maseno town. Then gimakendo wachak watimo en targeting sorting of solid waste management, especially konde dak mongore ka kondiek. Ondiek kanyo wan gi yudhe mwase train masani gen gipogo solid waste kendgi kae gi uso gi nikech taka en pesa. To Kisumo kacha kata nase dak kanyo matin to gimoro machando ji mogik en wach mar pi. In kaka jatend migawo mar pi bende gi alwora gi lokruok mar kor lwasi. Shida sie ne kanye. Ang'o miyo wach mar pi e udi ni en mana lweny ma ji ng'eny ne onge kode to wan but Lake Victoria. Nyaki ifuonna en pi e udi mantiere e town koso mantiere dala. Mane oko mar town kata mane town bende. Town to sani pi ng'eny nikech wan gi pi ma Kajulu mabiro gi gravity. En ikawe from River Kibos. Kendo bende wan gi pi mawuok e Dunga intake. Koro the capacity mantiere pod ng'eny until 2030. Mak mana ni samoro pi barre. Koro seche ma pi obarore to iyudo ka kuonde ma line mane bedo served gi kama pi obarore no gin ok ginya yudo pi. To ng'eny ne ji baro gi kusang'o matimore. En line pressure. Pressure mar pi owegi. To gwenge mani oko? To gwenge manoko to nitiere challenge. Nitiere challenge nikech ng'eny gwenge go pod waserve gi Kisimbe. To nyaka county B, it is only 10 years and devolution otemo mondo mi wamed pi mondo ji oyud pi. Bende nitiere chenro mar tudo ji mani oko gi pipe mag pi koso mano to koro luwore ni komiti dwaro nang'o nikech ang'e ni County Integrated Development Plan to kune moyier jopiny ma wacho ni wadwaro magi ma kok giwacho to kuket negi. To nitiere chenro mar ni mondo tud mieche mani mabor gi pipe mar pi mondo mi ji oyud pi e gweng' ma Kisumu. Nitiere chenro makamano makata sani wan gi Kisumu County Water Bill 2023 ma is being enacted in the assembly sani. Bill no wafuono ni wadwa ni mondo form rural service provider. Joma biro chiwo pi e gwenge kuchochonde nikech county tiyo gi pesa mang'eny e timo infrastructure mar pi to wawegi lwet jopiny. To jopiny gi rito pi osetamo. Koro in the bill waneno ni nyaka koro wakel water service providers for the rural water schemes mondo improve the access to water. Kakoro wadi chenro mar alwora. Kisumo nigi mpango mane un gi yiende mudwa no pedhi to pango nang'o tutiyo gi rowere nade nikech rowere mago kuwacho ni gine magin gi teko mar pidho yiende gi. To uketo gi marom nade. Umiyo gi teku marom nade mar pidho yien mar loso alwora mar tiyo kodu kaka Kisumu County. Rowere watiyo go mang'eny nikech gine teko. To king'iyo the Kisumu Climate Change Act wach maber ni kidienje duto te nyaka waket rowere, nyaka waket mine, nyaka waket jogo bende man gi ng'ol mopogore opogore. Koro kanyo waketo rowere in all our planning committees. Number 2, rowere wadhi tiyogo a lot in the tree nurseries. Ne watimo a sample of a tree nursery manotim Koro Mnara madhi maber kabisa. Koro with the Flocker Fund wadwa temo mondo mi wachak wayaw mo tree nurseries eka wadhi yudo yien mipidho. To ineno ka president ochung' matek ni nyaka pidhi 15 million trees. Kisumu nigi target mar pidho 9 million trees
in 10 years mane target momiwa as Kisumu County. Mondo mi watim magi nyaka wabed gi tree nurseries. To tree nurseries go mine gi rowere e madhiti. Wadoga ne pesa mar milion 136 miwacho chande imulo matin ni ng'eny udo kete nursery bende. Ka ber to nego be notiyo nang'o mondo mi wang'e ni gigi mulo jopiny. Ka ber to nego kaka nawacho nitiere gima nwatimo milongo ni participatory risk assessment. Ma jopiny giwegi ne wachonwa gik monego gitim. Kidhi Nyando gibiro nyisi ni wan wadwa ni mondo yawno ofulni. Kidhi Seme ginya nyisi ni wan wadwa ni mondo iketnwa pi. Kidhi kuonde moko gidwaro mondo mi support fisheries. Koro financially locked program ni wadhi support needs of the community. And the community nyaka ngiswa gigo magidwa ni mondo watim. To mane wasetimo ne gifuono karibu gik moko 5. Giwacho ni yao kuonde ma pi kale ofulni. Gichak giwacho nwa ni mondo yien mondo pith reforestation of the area. Gichak giwacho nwa ni mondo gitim solid waste management. Gi mention oral land use and conservation mechanisms. Kaka jo Katuko Deo. Nge kaka Katuko Deo chalo. Gin gi yuago land use and conservation of that gully mar Katuko Deo. Then one bende nitiere gimilongo ni ecosystem conservancy. Kaka kuonde ma pi kale. Kaka ilongo ni Kisungu wacho ni gin thidhia. Kuonde mag thidhia. Protection mag thidhia go nikech thidhia gi kama pi kale to pi iluoko maler eka dhi aore kendo dhi ginen dhi enam. Moko bendo wacho energy. Jomoko dwaro ni mondo kel energy, renewable energy kaka solar into institution. Koro gifuono mopogore. The fishermen bende dwaro ni mondo konygi e yore mopogore pogore. Jo agriculture bende. In koro kaka jalonye migao no endo. King'iyo Kisumbwa kacha cha. Ang'o mineno ka dhi maber, to ang'o mineno ka dhi marach? Eyo mane? Yore te mag aluora mar lokruok mar kor lwasi. En rowere koso ji ema onge gi ng'eyo mar konyruok giwegi mar loso wach kor lwasi ni, koso en wan ema pok waketo chike mani kare mar konyo ji. Nikech kata sani kar wacho ni Olino biro kata wachne mana ji ni gidar to samoro gitamore. En nikech gionge gi ng'eyo koso en nikech chike moko los motegno. Nitiere chike sani nitie. Nikech the county government of Kisumu oseketo chike duto midwaro mondo mi climate change odhi maber. Mane momiyo ne wa qualify for the climate change fund. To nitiere siso mar ng'eyo climate change. Nikech ji duto te oko ng'eyo ni gima timore e aluora neno en climate change. So nyaka watim a lot of awareness mondo wang'is jopiny ni kineno makatimore to en climate change ema timo mana achiel. Mar ariyo nyaka puonj jopiny ni to rito aluora nigi nengo mane, to kendo rito aluora no gikone to dhi konyowa kata okonyo jopiny e yo mane. Mano nyaka wafuon negi maging'e. Kiuriworu gi kembe mag ji giwegi kata duol mag ji giwegi moko mag piny owacho nade mondo mi gikonyru kodgi weche mag aluora gi weche mag lokruok mar kor lwasi. Nikech ng'eny joma timo gigi bok gin kata jo sirikal. Utimo nade mondo urom kodgi mondo uwinjru ni mae kama wadware kony, mae kama dukony wae kaka joma ok jo sirikal. Trevor, nitiere group mwaluongo ni Kisumu County Environmental Network. En kama jogo duto ma wache weche aluora rade. To nikechi wan kaka sirikal wan gi mandate mar ng'eyo ni in kaka Trevor mibiro ei Kabonyo Kanyagwal idhi timang'o mondo mi kik wambe wachak wanuo gima itimo. Mana achiel. Mar ariyo wambe wadwa ng'eyo ni to pesa ma ji solo oko
mabiro kata kokele mar environment kata climate change bendo chopo ne japiny to chopo e yo mane. Mar ang'wen wadwa ni mondo wambe kaka sirikal pesa mantiere tin, koro ka wariwore gi partners mamoko gieki to wang'iyo kaka wajolo mondo gikonywa bende e yore mamoko mar konyo japiny owegi. Koro wan gi Kisumu Environmental Network, wan gi Kisumu Wash Network. Wash and mar water and sanitation kende. Kai environment and climate change bende nigi kende. Kasto wan bende wan gi Kisumu Kiwan, the Solid Waste Network Actax. Nitiere jogo bende makonyowa e yore mag choko taka bende within Kisumu. Koro gin kidienje adek. To duto te jiromo kamoro achiel miluongo ni climate change desk. Nikech duto te mwatimo en mar konyo japiny mondo kik climate change ohinye. In ang'o madier neno Kisumu kachacha ka koro in kaka jatend migao no endo ma kiwuok kito wacho ni anto kaka Mary Lane amor ni watimo 1 2 3 4 ise kwano wach mar sola e boreholes mane kendo madier neno kitieko mondo mi neni mate gima natimo man mae gimo mora kaka jatend migao no higni masebedo ka asetimo 1 2 3 4. Gima daher neno ma bende nwachako to pok wachopo kaka ne dwachwa dwaro en ni mondo chieng' moro achiel wabede gi kanyo mitime solid waste management makare. Mane gombona. To mano be e gombo mar governor ma Kisumu, Professor Peter Nyang'o. Ni bang' higni 5 ma oyudoni watiek gine mane wachako mar keto solid waste management structure, keto a factory, keto kanyo ma kata in kidhi Trevor tok ding'e ni kanyo kama taka donje mondo mi waket circular green economy through solid waste management, solid waste recycling, solid waste processing mondo mi you'd teach in that solid waste structure system. Tango momimiyo mano sebedo matek. Mano bedo matek nikech e sirikal nitiere gimiluongo ni PPP agreement or PPP node. Breaking through okosebedo mayot ahinya. But sani amor ni waseyudo kaka idhi time e yo mopogore through a special purpose vehicle. Timo government to private sector okyot. So wadhi tiyo gi a special purpose vehicle mondo wayud kaka wakalo kanyo. Inang'eyo ni sewuothe pinje ma oko mang'eny. Ang'o maneno ni Kenya nyalo somo kuom joma ni oko go mondo mi wambu wakel kae. Mondo mi wakonyre wod lokruok mar kor lwasi e alwora bende gi gigo mag lowo mag natural resources ma ipodi chuni. Gima duong' moloyo e weche mag alwora en discipline. Kidhi e pinje ma oko nitiere luor. Nitie luor makata kiwito taka piny to ng'at malui ok bi ng'isi ni Trevor ibolo taka piny, obiro kwanyi. In iwuon ema ibiro neno wich kuot. Koro nyaka chieng' mwachope angala ma waluoro alwora. And Trevor gimora mora mibolo piny elo biro duogo mesa michame environmentally. Human. Kiwito kawuono plastic endara koth biro ka ng'ato kokwanye to dhi e nam. Kodhi e nam rech biro chame. Rech no kinyi biro dhi kosewe e donge mihadhe donge. Koro yudo koro timo plastic. Koro timo plastic. Gimora mora mi iwito na environment, mother nature as a way of returning back to you. Matini nonro moro manotim gi jo UN chande manigocho ni higa mar 2030 ka ok watimo gimoro amora to nam gi kuonde pi duto biro bedo gi atamalo 50 mar plastic mok rech. Manadier. Mano nyaka Lake Victoria giri kuchocho. Manadier kendo wabiro gombo rech. Koro gimoro amora mitimo obo duogoni kata lawo e ming'udho e alwora
nitie kako boduogo ni nikechi samoro ne in jatibi to yamo biro mofwadhe Marilyn oyudo TB kidhi bedo close to Marilyn you will also get the TB imbi bro yudo TB koro gimora mora mwa what we give to the environment will come back to us mother nature has a way of returning it nitie jo kako biro duoko nwa godo to luoro mar alwora ni koro o kaber nego time nade en gima koro nyaka puonji koso jonyuole makoro en gima waneno kaka jolony ni wakete syllabus mar school nikech sani jaduong' kaka babana Festus Ateto man Nyakacha nitie gik moko anya puonje to kwa chako gi nyithindo matindo gi to gidongo gi gini kuomgi kaka gibiro koro obiro lokore mos nikech nitiere jomoseti mokinyal you can't teach an old dog new tricks yes koro nyaka wakete syllabus mar skunde mondo nyithindwa odong gi gini gidong gi climate change gidong gi solid waste management gidong gi environmental conservation for the future of the nation and for their own future. Mana chiel kum giseneno oko kuchocho mano luoro mar alwora machiele nango giketo maino e pesa ma gichiwe kuonde meg lokruok mar kor lwasi moingowa koso gito be mano ok thagi ahinya gimachielo man kocha en enforcement of the law yeah strict enforcement of the law mano ni kocha chande very strict we don't have that watema to bende ki itemo ni midhi matut to nitiere ng'ato ochunge toke kanyo gi beti magin gichwanyore ni koro mano gimoko nego timo correct okay to koro ka wadhi mbele gi wach mar ng'eyo mar alwora ni gi weche mag mwandu mane buolo natural resources ang'o makoro jowa nyaka tim kaka jo Nyakach kata kuonde mopogore opogore nikech koro sani elino biro inding'isi gi nang'o kaka jalony king'iyo weatherman jolony mag alwora masomo alwora mawacho ni elino biro go gisechako chiwo oronwa weche mabende washare achiel sama sirikal owacho ni flood biro Nyando to wacho ni jokabonyo Kanyagwal daruru dar ogimbe gipenjo gani gidar gidhi kanye to mane nitiere rescue centers moger negi mafadhali dar ka ula gik moko kapoko ula obiro mana chiel mar ariyo japiny nyaka her yien nikech kawuono yien ema the first enemy mar japiny gimora mora en tong' yien ni okadwar ka nyaka waher yien mwapidh yien king'iyo libambawa ng'i Kisii chakiduogi ng'i Vihiga joka pidho yien makata ng'amo ng'ise onge to nikech giseneno ni yien en mwandu kendo gipidhe kako ohala ok gipidhe ni gipidha yien kako wapidho gin gipidhe for commercial gain mar adek japiny nyaka ng'i yore mag pur land use management Trevor kanwa dongo Moi ne nitiere gi gimoro ni momonyoko ya udongo and chiefs machon nong'e kaki implemente mabende nokinyal puro ni idhi Nyabondo kachacha tinidwa barabara got tir kama ni puro ne nitie kaki puro gode to bende nitie kaki pidho chame e gode mano nyaka walu kendo en puonj batut ma wadwa timo gi jo agriculture through floka na floka ne ngima ukuru bro moko godo nyaka mbele ka indi Ramogi TV Trevor penj na jatend migao mar alwora ma Kisumo ni bende ginyalo konya chwalo program mar pidho yien e gwenge mag Kisumo e bwo riwruok mana chako
miluongo ni Kisumu Climate Change Campaign Program. Machalo mana penjo moro mana penji chane ni jogo manigi chenro magi giwegi magina magichako. Utiyo kodgi nang'o to kaka rawera makoro oro wachne ni ochako kanye. Obi ofisi, odhi office county, koso tim nang'o nikech en oyie mar pidho yien kendo en gi program mare bende miluongo ni Kisumu Climate Change Campaign Program. Kama rawera no nitiere ward. Te ward kanyo nitiere jomiluongo ni ward climate change committees. Do wach ward ma entiere ta nyise ni dhine ng'ane. Koro gimone go tim maduong' moloyo odhi visit the ward administrator. Kama waeno mondo miye proper guidelines and channels kaka onego tim. Okay. Yes. Ana nitiere machielo ka ni Peter Churchill Ogutu. Wacho ni Trevor ne Ramogi TV malongo ka Nairobi ka endie. Jatelo Merilina mor kode kabisa. To ere chenro ma gin godo kuom tudruok kod jo Kenya Power mondo duok lal mar sitima water points koso ok giwinjre gi kodgi. Trevor erokamano. Kenya Power en osiepwa. County government mar Kisumu watiyo gi national government machiegni kabisa. Kendo watudre kodgi ma water supply watiyo gi Kenya Power. Koro wan kodgi gitudro makare yo mar miyo wa stima. Ka shida nitiere wa winjore gi Kenya Power region ma Kisumu mondo okonywa. Dire penjo moro ka ndi Ramogi TV ere kaka wanyalo pidho yien manyata Kisumu ma Eric ogwayo. Koso nitiere kuonde ma koro pidho yien be koro tek. Nitiere kuonde ma pidho yien nyalo bede matek kaka manyata nikech chik oyienwa pidho yien lope mag community to gi lope mag sirikal. To ng'ano man manyata madwa pidho yien onyalo biro ofiswa. Nitiere sub county environment office mantiere manyata kanyo ma onyalo dhi mondo yud konyruok kaka yien mane monego pidhi nikech nitie yiende ma ok pidhe e city. Nitie yiende mipidho oko. Aneno ka nitiere machielo ka ndi mapani no kuwinjo se midwoko wacho ni Ramogi TV eno penjo mana dichiel ni what about Nyakach and Kanu koth biro. What about Nyakach and Kanu koth biro. Koth biro to waikore ne kodhno. Nitiere drainages masane yao to bende nitiere the county disaster committee moseikore ne any disaster that may arise kaka koth biro. Okay. Tiri mane benjo bene wach ni mar Korusoin Dam ni ang'o miyo osebudho kama endi mok gere. Korusoin Dam osebudho nikech nitiere land compensation. In land compensation itimo gi national government. To ng'eni Korusoin oriwowa gi jo ongelo jogotgi to gi joluowa. Koro seche moko riwo ji man gi paro mopogore bedo matek. But nosechak chulo lopego makotiek chulo lopego kata contractor nitiere site as we speak sani. To king'iyo maber dong chenro mar yaw ma iluongo ni dam gi dho ngere kuonde mopogore opogore kaka Kopuge dam kacha cha bende nitiere moro dong nyalo konyowa ka koro koth biro. Koso ok en gima nyalo. Kopuge is not a dam. Kopuge is a pan. En a pan. Dam duong kabisa. Dam tingo 10,000 meter cubic of water and above. Below that koro walungo ni pan. Mago titimo kendo watimo gi county. Kendo king'iyo Katuko Deyo malo jimo kanyo kacha jimo dong. Nitiere yaw mane wadhi kanyo maging'iso wa ni gidwa ni mondo oyaw. Koro yaw no idhi yawe waketo ne 10 million mondo yawe. To Kopuge ka yaw machielo jo Kopuge noko wachonwa Trevor ginogi nogi wachonwa jo machielo mochako wachonwa mondo wayaw ne gi yaw kidhi Arambe Chiroka nitie yaw moro kanyo ma joka tiyogo e loso tree nursery. Gimbe ne gikwayonwa jo Roje iluongo gi ni Roje joma loso nursery kanyo iluongo ni Roje gikwayo mondo tim yawno. En bende oketne 10 million mondo ogol chuodh nikech chuodho ng'eny moingo pi e iye kacha. Koro en bidhi chodhe mondo mi oduog maler. To seche miwacho ni jo Kopuge noko wacho iwacho gini nang'o nikech an awuon to nadhi kuro magikwaya ni mondo ayaw no endo.
Kopuge ni ward man. MCA mune Any ward man, not MCA. Any North Nyakach. North Nyakach ward. North Nyakach ward. MCA mune bini kwa. The ward climate change committee. Okay. Mungiswa en mana apa ni Kupugeno is one of them nikech maloka chacha ntiere yeuni mang'eny mana wachi but koro ne wakono gini prioritize mane mukudwa ni mondo wakwong wachak koro ma jopiny wacho ni mae muchak nogo mane mitimo ma jopiny mayiero koro pod wadong gi list PCRA list kachacha koro iga ka iga nikech flock wadhi yudo for 5 years 136 no dhibiro for 5 years so iga ka iga wabro dok ir jopiny to wakono iga mokalo nu yiero dam machielo ni next year watim no mane to giyiero no a list mane gisemia wacha magoro ginone go gini ng'ia jo climate ward committee ema giwuoyo sawa ka koro watieko chenro mar duol ni ndi sani inang'o ma diwach ne jopiny to anyada yie ni mondo inyalo oro ote kamera ni ka inyalo moso baba umandala jaduong' amosiepna inyalo mose tinyalo nyiso jopiny ma Kisumu ni ang'o mosingo negi ka koro watieko maduong' moloyo wakwayo japiny ni rita alwora chakore kod in oko chakre gi sirikal chalo kaka odi kokiywe odi to dhako moro ok bi ywe odi koro rita alwora chakore kod in to gimoro amora mitimo ne alwora biro duogoni ka ok wapuro pur makare to gimotimore katuko deocha biro timorenwa kendo en gima lit ni jidar to jidar nikech gigo mane otim chien gi jogo mane nitie chieng'no koro watim maber ne alwora mondo alwora bendo miwa berne kamano erokamano mane kama dango we kosidwa oro ote mar mos nyaka mos mama mos mama walore koro amoso mama na ka en karachuonyo kogweno ria gi jo British duto Trevor nya British customer so bende governor moluor ngire anyang nyongo to gi gonero kamano komia chance kaka ng'ama miyo mondo ati weche mar alwora mano Merilina Gwen jatend migawo mar pi alwora kod lwasi to gi mwandu mag lowo mane Kisumu County wacho ni rito alwora chakore kodi mane kama we chenro mar duol anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere kendo bang'e. Thank you Trevor. Thank you.